Kadwa chako, adwa wacho, awinjo ka Bishop Oginde wacho maber niya. Integrity is very scarce nowadays in our country. To adier king'iyo kata gima osebedo katimore in Moi University, tiyudo ni mane gima dhi mbele kanyo. There's too much corruption, there's a lot misuse of funds betimore in Moi University. Moi University and a university must produce brains in this country. Ma okone obeni wang'iye, we should not just look at it kodhi kogore piny. Ineno. Wawinjo ka wach maber ni ntiere dhano 59 ma osendiko report kwa medo gi the VC himself. To gimana winjo maduong' ka jane to uko wacho kwayo margi as the alumni ni mondo the VC or step down plus the management team. I would really support that. Let them step down. Nikech okonego bedni waneno ka Moi University dhi piny mana kamano. Gi step down, give the right people manyalo manage the university mondo mi those positions. Sama investigation dhi mbele. Ka right people ka ema jigwenyore pa. Right people gin ga jok mage. Nikech kata kaka Vice Chancellor mano Isaac Osgeno donjo bang' kan jogweng' mano mantie alwora mara Keses kama Moi University ntiere nikech ogotongi Keses kod Kapseret. Kine kane ntiere kind Mishra kod Oscar Sudi kama ntiere diere ka jogweng' kodonjo iye ka mondo migrani ng'ama da biro karka ng'atwa ema nyaka bedi karka jatelo makare monego bedni kawe ni wuoge kama chal nade kapono onya bedo ng'ama wuok e alwora ne tin ng'ama timo tich gima onego bedni waweyo as politicians kata nan ja siasa to ko biro e weche mag university, e weche mag somo in the country, onego waket siasa kando, onego waket tribalism kando. Ka wang'eyo maber ni ntiere ng'ato ok wang'i ni mae jaluo, mae ja Mount Kenya, mae ja Kalenjin mondo bedni run the university. Wang'iyo the integrity of a person, wang'iyo ni ng'ani ka wamiye tijni be onyalo timo the right thing, be onyalo rito Mbalariany ni madhi mbele kako dhiga mbele pile. Nono to wabro neno ka Moi University dhi mana piny kako dhino. Already winjo ni sani gintiere gi around 8.6 billion salaries and other dues. Ere kaka koro sani gidwa timo gik moko ka waketo ni wadwa ng'iyo ukabila, wadwa ng'iyo ni wadwaro mana ni jadhodwa ema mondo bed the VC. Let us look at the integrity of a person. Ng'ama idwa ket kanyo as the VC be onyalo tijno. I think that is what we really need to look at as a country. Erokamano. Tom Duku, midhiero gi duto gibiro to koro ok en mana Moi kende. Entiere ka kendo wuok ochopo nyaka Ramogi Odinga University man Bondo. Manyaka sani winjo ni Vice Chancellor machon tiyo kod omenda orak mantiere ka gi ka. Wach mara dhoudi kata jogo motelo ne Mbalariany mawuok e alwora kuonde ma wantiere. Mbalariany ma Moi kinde moko notelo kod Professor Odhiambo, mane en Vice Chancellor. Owuok mobedo Chancellor kinde manotho juma mokalo.